Piny owacho time ngimagi gin kaka yawnegi thuolo mag tije, tiegruok ne tije kod yore somo kaachiel kod keto telo maber. Mae kaluwore gi paro mar riwruok mar Africa Insight otimo kuom rowere e counties mopogore opogore. Kamano bende, rowere dwaro mondo owinj duondgi kod pachgi e weche mag telo kod dongruok matimore. Magi oyang ni biro jiwo dongruok kod ngima rowere ahinya e kinde ni ma idwaro ojiw duondgi e chenro mag telo mag siasa e kind dongruok mamoko. To them. They want to feel the touch and the personality. Our team has undertaken a nationwide study to understand the priorities, motivations, and concerns of young people as they transition into active political participation. So we have started a survey, a research scientific-based, evidence-based survey to understand issues that are affecting our youth. So we started with Kisumu County, and top concerns for the youth are obviously employment and economic empowerment, and they emerged as a pressing issue. Selected by 77% of youth respondents, and this was followed by education and innovation-driven leadership. Preferred engagement methods. Youth, 50% of young respondents favored in-person forums, such as town halls and dialogues. The youth felt like political parties have dominated the nominations and the processes are quite unfair sometimes. Mano bende materwa e yueyo marwa mokwongo. Aneno ote magi mabende ntiere e Facebook page marwa Alwala Junior.